Laini marwa marote machok maenari adeka uchiel nono machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Aora manyando muomo kendo kelo midhiere boma maero galuora mare. Koth mapek manochwe otieno ma pino orugodo kawuono nomiyo pi omedore aorano ka midhiero no osekelo dhungruok mag geche e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Ahero. Watudore achiel kachiel gi Millicent Adhiambo mantiere Ahero. Millicent, inyalo nyisowa ni chal nade to gin kuonde mage ma kamoro pi orocho chenro madhi mbele mapile ka pile? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok Ahero kuma bende aora nyando ne omuome okinyi mane piny rugodo kawuono kar saa 9:10 ma bende nokelo midhiero mopogore opogore masani pod okwako jodak mopogore mawuok e alworani manyando. Ka bende iyudo ka nitiere gwenge mopogore kaka Ombei kod gwenge motene ma bende sani ute kata miere mopogore opong' ei pi kanyo. An kod jopiny ma bende thothgi oyudo midhiero mopogore, wadwa mbeko kodgi mondo gilenwa ni to ang'o gini gisani ma bende giselalo kata midhiero mane ma pino osekelo negi e ngimane. Machiegni abro chako kodi mondo inyisa ni in kaka jadak Mahero, pini nochakre sa adi to midhiero mage ma pini osekelo nu kaka jodak ma kae? Ng'i kamera chagi nyinga en Riadhiambanda. An Riadhiambanda aloke masin mar mchele Ahero. Pi osepong'owa ka iri maendi koro higa mar 4 ka pi tero gigewa. Pigni nochakore otieno sa 6 mane wachiewo mwaburo wayudo ka gigewa mane masin pi otero, mchele pi otero, gik moko pi odhi godo. Koro dhiero mar mchele ni wasebet kwa yude kendo pigni osetimonwa gik maricho richo. Pi osetero nyaka gigewa man waloko godo, ok wanyal bet mos ka waloko. Ndalo ma pi opong' to bende jotelo manokelnwa e pinywa mar Kanu koni pok gibiro mondo ginenwa kata odiochieng' achiel kaka gigewa osekethore. E odiochieng' ma kawuono pi otero mchele ma nyalo romo gunde 35 ma pi otero. Pi nobiro gotieno ma pi obiro gi ngufu matek moyawo dhot ma pi omwomore ma pi odhi gi gik moko. Koro wasebet gi midhiero kabisa e kinde ma pigni pong'. To wadwaro mondo sirikal mantiere mondo bi one gik mwaneno e odiochieng' ma kawuono. Gibi mondo gine, jotelo bi mondo gine kod wang'gi. Sana wabunge mathurwa ka mondo gibi mondo gine kaka giwa okethore. To amor gi Ramogi nikech Ramogi temo mondo ne gigewa kaka gigewa kethore kendo gitero ne jomalo, to jomalo go ok nyal biro piny kairi mondo gikonywa kaka sirikali mani malo. Gisetemo kendo sama gik moko kethore gibiro kendo gitimo matek ma gineni gik moko kethore. To joma ni malo man watero kaka jotelo, sirikal ok nyal biro kendo waonge kata kony. Kata jo Red Cross ko biro gin gikalo wakala gidhi mana kuonde mamoko, wan pok wayudo kony kata dichiel. Koro miyo wan kor ywak maduong'. Erokamano ahinya ng'ama chielo. Mongo nyinga iluonga ni Orayo Kefas, awuok Muroni, Ombei location. To wawinjo matek ne pig mabiro pile ka pile. Nikech sirikal ma county government waywak kabisa. Nikech dam mantie ochak ger mane owegi Uhuru Kenyatta mondo ger dam mar Koruso in dam. Wainyore kabisa nikech koger dam no to pi ok chak kinywa kata Ahero ka kabisa. Wakwayo kony kuom sirikal malo ni ukonyowa ga, ok ni ka pi opong' kok ubiro ka ukelonwa kony kae. Iluonga ni Elizabeth Awino Odhiambo. Akwayo mondo miyo sirikal okonywa, wach pigni osebedo ka turowa higni mang'eny to ok wane kony moro amora. Kata sani endi kama nitie gik moko nodhi, nyithindo gik moko ketho gik moko kuom nyithindo. Kana achiewo gokinyi sa 6 ayudo ka pi gimoro amora opong'o pi ma kata dichuo ma an go akia kata kuma nitie nyaka sani. Koyo chama ma kaka chal ni endi, koyo chama sirikal konya uru jowadwa. Nyithindo akia kata kuma nitie, dichuo akia kata kuma nitie. Konya uru kaka chal ni endi, buoch be osechako kaya kaka tim ka onge. Gimoro amora dhi, sirikal saidia. Ani luonga ni Bernard Ochieng. Awuoyo kaka boda ma Ahero. Shida ma wan go par pong' mar nyando, abiro Ahero ka saa 9. To gima kungo romo gi jambo wakotwe e kor damba. Ok omora nyaka sama wuoyo kodi ni. Nyaka ne piny ru nyaka sani pok ayudo kata gima dhi chame ot. Piny to dhi imore. Akwayo ni sirikal kuyie
ukonywa gi gimoro mwanyalo chamo sama midhiero imowa kama. Erokamano. Erokamano katieko ng'amogi. An iluonga ni Kevin Otieno Dongo. Masira mamonjo wani nochakre sa 9 otieno. Gimoro amora kata gweno chuni nyaka ng'i twe tiende king'awe malo nikech onge kama onyalo ninde. Gimoro ka dhiang' chuni ni nyaka imany kamoro ming'awe to onge. Waywak ne sirikal konywa uru. Ung'iwa wahinyore. Mine ma uso mchele odhi e pigi te. To mchele no be magichamo. Nyithindo be dhi sikul giro osekethore. Odhi puonjo nyithindo nang'o? An awewu kamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Milton, kionge penjo mane ywak ma jodak ma Nyando ni godo ahinya to mawuok e alwora ma Ahero kuma bende aora Nyando ne omuomo. Kiwinjo ka kete mane wambeko kod jodak mamoko mopogore nolero kaka nitie jogo mosewito jamni, nitie sani jogo ma bende pok oyawo dukni gi kendo ohala ok dhi nyime kalure kod pong' mar pi ma bende ogeng'o yore ma gidonjo godo kuonde ma giloke ohala. Magi weche ma bende pod wanono machiegni kendo wabro kolonu gi kukugi ang' nwakele seche mag ang'ich welo kod imoro. Milton, kionge penjo an kuomi mondo idhi nyime kod weche manyien. Erokamano ahinya Millicent kuom ripot ma jaber kamano kowuok Nyando. Gimomako dhoga en ni miyo moro ywak kanyo ni kata dichuo okia kumodhiye. Wageno ni samoro pie mogeng'o ne kamoro to bro duogo. Erokamano ahinya. Kawadhi nyime en ni jatend migawo mochung' ne jotij sirikal Justin Muturi ochopo e kaunti ma Siaya kama otelo ne chenro mar pidho yien e bunge mag Ot Abiero